kino machiegni ng'anyo kod ohala. Ng'anyo kelo ohala, koso ng'anyo lalo ohala? Mokwongo, agoni erokamano kuom luonga mondo abi ka awuo on behalf johala wetena kaka ng'anyo affect johala. Gima ji wacho mang'eny en ni ng'anyo, ka ji ng'anyo to ohala yudo asara. But an aneno ni ka wang'iyo wach ng'anyo, wang'iyo ane on the flip side. Besides kelo asara, sama Gen Z gi ng'anyo, iyudo ka an kaka johala aluor maybe ni ok anyal dhi yepo, but at the end of the day dong nyaka ayud pesa. Koro abedo innovative, ayudo other ways manyalo timogo ohanda. Koro aneno ng'anyo miyo wabedo versatile kendo omiyo wa promote or wa measure on our online presence etimango ohala. Erokamano ahinya. Ang'e ni penjo mathoth ma wan go